Poden midhiero ne familia ma Heumia Beach mane pio ula odaro e mieregi e sub location ma Kobala e kar chung'od buro ma Karachuonyo County ma Homa Bay mayuago ngaji kod tuoche magiwacho ni himogi e kunde magijote. Jafwambo marwa Alia Beach nitiere gi lerno. Kum thuolo madirom jumbe ariyo familia moingo 500 mane oulo dare mieregi e gwenge mopogore sub location ma Kobala ka chud bura ma Karachuonyo kod jote kanise mopogore mane otergi banka piola ne momore utegi kendo kelo kethruok mag mwandu ka achiel kod puothegi. Familia go ywak ne gineno mateke kanise ma koro gi jote nyaka ne pidargi mieregi kamotingo kech magiwacho ni chamogi kanise mag jotego ka achiel kod pek mamoko banka puothegi mane gipuro bende piola na ywero kod chamegi maonge gima gene i puothego. Bedo kod tabu pidara wa di chieng kodi chieng anada ke do pikucho pidara pile ka pile kata tana tuo kendan gi malaria nekech pi mayoro seche te koro ka wij maber ngimana ta kwayo sirikal ni ko yie to kelnwa kony konyo gi kelo to korom konyo se kelnwa ka mama njo kelonwa kony jo Red Cross be no kelonwa kony ma wan gi nyithindo matindo to kanisa ni obedo congested makata kaka wanind gi nyithinde wago samoro tamo nets waonge gi chiemo samoro inge ka ji odak e kamp kama inge ni kidak odito kata ukichiemo to ok lich to ka ji odak e kamp kama to ka ok ochiem to inena nena ka nyithindo gi eki ok ni kare joma ng'eny ninde logi mkeka kende to gino miyo nindo yani ok bed mayot kodwa. Giwacho ni gin kod luoro anyato banka migawo mochune koro futo mar yame pachoka ne olando ni koth mapek biro dhi nyime koro chue e counties mogomba kod nam Lolwe ka achiel kod gwenge mamoko e pachoka gino ma giwacho ni biro miyo aora Miriu medo pong' kendo kelo negi chandruok e kor gwenge makono ka giwacho ni giol gidare miregi higa ka higa kinde ma koth chue kendo gijiwo sirikal mondo otie gedo mag dak e genge aora Miriu mar tieko chuoth wach oula mosebedo ka darogi. E kanisa ni an gi dhano 57 ma ninde e kanisa ka pigni obiro noyweyo chamgi to kendo yweyo alote gi manyogo pesa to kendo reche bo olal koro wan gi tabu ka ma emomiyo ka gibedo ka sani gima ginyalo chamo be tabu. Nyithindo ma dhi sikul ok nyal somo yo maber nikech pi okawo buge nyithindwa ta odhigo sani ochuno wachak wadok manyo birth certificate manyien mag nyithindo nikech pi mago gik ma pi emotimonwa ka onge pi to mago de ok wachak wadoke. E kanise ma koro gi jotego ngima gi nitie andaki mar gamo tuoche mopogore ka migawo mar thieth e sirikand kaunti ma Homa Bay ka omakore gi riwruok moko mar piny owacho mar MSF osebedo ka chiwo negi thieth nono maonge chudo mar geng'o tuoche manyalo jukogi. Tuo mokwongo wayudo airborne disease. Airborne disease seche ma wayude nikech samoro ng'ato ni gaonda sama en gaonda kofuolono ting'eni nyaka ni yud aonda sama en gi homa no gir nyaka ni yud homa no. E kamp kucho jowal othiedho tuoche machalo kaka tuo mar malaria ipimo kanyo endo kendo yath nitiere mar AL imiyogi kendo ng'ama oyud gi malaria tithiedho kendo dhi dala dok e kamp. Sani kwa ng'iyo from kaka ne wachako last week tuo mar malaria osebedo ka monjo gi koni gi koni. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay.